to gichikit gi twak makawuono nikech gik mwadhi wacho ka moko gin important ne ngimagi joma neno Ramogi sani. To maduong' moloyo wamak Yesu Kristo mondo warwa. Amen. Kapoko wari mondo wari. Kose wari med mako warok maber. Elisha Janabi. Koro twak moro biro ka. Nyocha chieng' tich ang'wen godhiambo, jatend piny William Ruto noloso e pare mar loch mar piny Kenya, State House, Nairobi. Koni thuolo ma Kenya winjo bed ni chako puode wach go e mbaka mane Abdul wacho no puode wacha. Winjo bed ni en sane mar ng'iyo ni to tuk lek mar 2060 biro chalo nade. Kweth maketo serikal tesre oting'o jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua, oting'o jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, koni jatend piny rikni ma ok esa gik mang'eny pod dhiyo jopiny maonge tiende ketho saa gi wach mar ni to lek mar 2060 biro chalo nade. Koni ng'at madwa leko leke ode, mano kaluwore gi Rigathi Gachagua, ng'ama dwa leko leke ode, Kenya nitie gik mang'eny madiyo jopiny. Abok mae saa koso oyo. Akaw thuolo ni mar goero kamano kendo to adwa wacho ni Vision 2060 ochal gi Vision 2030 mane Kibaki oketo in place, and Vision 2030 ose guide Kenya in terms of development. Omiyo ka ker nyo kelo gimoro ni wa launch Vision 2030 okane ka nitiere rachne Vision 2060 Vision 2060 okane ka nitiere rachne kata chiel, nikech ma is just a strategic move ma mondo ketwa wang'eyo ni ka piny Ruto nego ben watimo stepni. But the problem man go ni joma pingo Vision 2060 kipenjo gi ni to ere kaka inyalo revive the economy kawuono, iyudo ka gin clueless, onge gima ging'eyo kata chiel. Kachako gi jatend Linda Mwananchi masani be ji wacho ni oromo bedo ker, nyocha neno kiyo ji ebe mana karuka gimo nyalo wacho mar revive the economy ma Kenya onge. Nikech ka ng'ato dhi studio to wacho ni kero we get affordable housing nikech gweno ok bi idho gorofa, donge neno kama ng'ama kia kata gimo nyalo wacho. Sama nyocho penje ni to koro ere nyiso kaka inyalo revive economy kawuono kibedo ker, ne onge gima nowacho. En owacho kaka nochako siasa gi kako kele kachaka chiko ita kuom mane jalup ker Rigathi Gachagua. Onge odiochieng' kata chiel masewije komiyo wa road map kata plan ni mae kako nego beni wa revive our economy. Jakom kane ni opposition, jakom ne nyalo koni ni ma onego watim kama, ma watimo kama, to mae kako loko Kenya. Omiyo adwa wacho ni ne jo Kenya kata jo nagi wa maneno wasani ni giwe chiko itgi ne opposition. My first opposition ma is clueless, kendo gikia gima gitimo. To gima gikia ka gitimo no, kadiponi gibede ker ni kawuono gin magikao Kenya, to Kenya dhi sink moloyo kata kama. Kuri wacho ni Swale en clueless. Gin clueless kabisa. Swale nika. Swale, are you clueless? But ing'eyo esigand piny joma chalo gi odo be nyako bed go idala kata miere ma jodak. Kipenjo wach mar Vision 2060